Crispin Otieno achiel kachiel koya e kaonti ma Kisii kuom ler makamano. Nyakoro Migajwang' wa ng'iyo mago motenore kod wechego mag thieth e sechegi ka koro Migago mar thieth e kaonti ma Migori ochako chenro mar chiwo yedhe ma koro thiedho tuo kachocho kod njofni. Chenro ni itimo e ward 33 kuom wards 40 e kaonti ma Migori ka sub kaonti ma Kuria East bende en achiel kuomgi. Apisa mochung' ne tawo chenro mar kedo kod tuoche manosejwang' ka iparo ni girumo, Nicholas Makworo wacho ni kaonti ma Migori en achiel kuom kaontis mantiere kod oganda mathoth mantiere kod tuoche ainagi. Ma nosir kod apisa mochung' ne tawo chenro mar kedo kod tuoche ma ojwang' e sub kaonti ma Suna East, Charles Omondi, ma jo oganda mondo mi oketo kenge makare mag geng'o tuochegi moting'o neno ni giketo ler mowinjore. So our community drug distributors, who are mostly the CHVs, are moving from house to house. On Saturday and Sunday, we are mostly targeting the churches. And the message out there is that for schistosomiasis, and that is for controlling it using praziquantel, somebody has to take something for him or her to take the medication, because praziquantel you cannot take in an empty stomach. We carried out a mapping exercise which showed that Migori County has the highest preference of schistosomiasis and soil-transmitted ailments. For schistosomiasis, the preference is stands at 18.9%. Wakwa jawani kata kubeni kao yath mar tuochegi, but ber ka wageng'o. Kichwa ni geng'o ber molo thiedho. Koro geng'o tuochegi gani nyaka walogi gi sabun ka wa aicho, kendo nyaka waket alwora obed maler, ka wabedo gi chope ma watiyo godo e yo maber. Kendo nyaka wang'e ni to seche ma nyithindo dhi skul, waketgi rwako wuoche nikech nyinyogi moko nyalo donjo ka gikalo e pien.